ing'e sama wan ka yes sama wan ka to nitiere gik mabedo jopiny kalie monego winje. Nyarawila owuoyo kuom wach mar stima. Anyisi ni stima osiko lale kor gweng' ka gweng'. Stima ipimo ka yath. Makata kijana moro moyawo dukane moro mar welding kamoro mapin e chiro Sondo kanyo kata Kadongo kata en mana Ramba kar giken. Nyathi moro ma okete stima ne moro matin ma samore okete gire mar welding kanyo. Stima lal sa achiel tangu duogo biambo. Odhi wuoth kamiyo modhi por. Eka ang stima ni timang'o? Eka ang stima ni du. Mae gima ne waparo ni samoro opio wanda idine ebedie. To no olosi nekech ing'eyo ni kiwuoyo kuom unemployment onge mar tije en gima okwako Kenya mangima to Kaluo bende ok oweyo. Koro no onego bed ni giwacho ni joma ncha nodhi e piny owachogi ere okenge ma gidhi keto ma party dhi keto. Mana kaka iwinje wawacho ni Jakom sani tiyo machiegni gi William Ruto. Ere kaka okenge mag tije Moses Kure mani winja nyisi ni pimo wi wacha. Ema nyocha ne ntiere kae gi wach mag industrial park ka. Mano odhi oyawo kunde Siaya kacha no yawo moro. Akia no sendiko ji adi matiyo kanyo. Koro mondo mi banka jopiny osewuok e rally cha. To ka piny oru kawuono kaka iwinjo wawacho ni to gine gi hope. Hope ni emane Trump ouso ne jo Amerika. Manyo omiyo gone ombulu. Jatelo nyaka bed joma chiwo hope ni banka dhano osemiel ma dhano osetura jawa. Madano oseteng'ore maberie to gine gi hope moro ni migawo mar thieth kiny dhi betie maber nekech gima party watimo. Kidhi e sekta mar somo ing'eyo ni lecturers sani ogomo. Doctors cho osechiwo warning ni dhi bet marach. To sama gigomo to sekta mar thieth no ready thieth no onge. Koro party bedo mana kaka Nyarawila wache ni to kapok adonje ODM ni tadonje ber mane ma party ni dhi kelo na nyime ka. Koro magi gin gik ma nyeo gilose kata loko ni nyasi to ne ber budho ne iye ber taparo no odiochieng' machielo ginyalo keto gik mamulo jopiny mbele nekech chandruok gi midhiero mokwako gwenge wasani ok birito 2027 gin gik manyaka warakrego sani to nyaka los gi mana sani to nyaka gibed addressed sani